di siling 6,480. Jogo kuma yuto gi nitiere bwo siling 100,000 e dwe, par ni osebed ka ing'ado siling 432, koro ibiro bed king'adi siling 6,000. Koko mano Easter in machak koda no ka ken babu ng'iya ka gagai malich matamre gi nono. Kar kamano Easter achaka ne kodi kintiere kaunti ma Kisumu gedo mari e higa mar 2026 bende kik wiwa wil gi ngaje. Oro no selandnwa ni oro mar tipo biro bedo ka neno bende e chakruok mano mar higa mar 2026. Koro watweuru kanda mar mondo mi kik oyudwa ka ok waikore. Easter otek lakini gima nyalo wacho achiel ka services nyalo ka ichulo gimoro ong'adi pesa tichudo to gik monego iyud kichudo emonego bed ni wamedo mondo bed maber, ok ni gigo emiyudo ka samoro ng'ato kwalo makoro ok inyal yudo kata gik moko kuonde midhiye. To kata ka waneno ka gik moko ntiere ma kor lwasi bende lokre, higa mabiro bende wapuonjore e gik moko mopogore opogore kaka wanyalo bedo ni warito alworawa mondo kata kodhi mikano wan kuonde gi jok ma ong'eyo kano kodhi to gin gi kodhi kendo mabeyo minyalo tigo. Jogi bende nego bed ni puonjo jok moko mopogore opogore mondo sama wawacho ni kor lwasi ni lokore to wan to waikore mar adiera, nikech ineno ka sani oro ni nitiere to nyocha koth nobugore mang'eny ma koro cham bende onge. Ma higa mabiro wan gi kech to wan gi thagruok, be waikore mar adiera kaka jopiny? Ok apar. Koro mano ema wadwa wacho ni wateme wadong' gi odiochieng' matin mondo walok higa. Jopiny wang'e ni ka higa mabiro pesa minego ichul nyaka e skul bende omedre, gik moko uchumi bet matek ahinya ni jok moko mopogore opogore, ibed ni ondiki ibed ni ndikori. Koro nyaka wapar ni ang'o manyalo miyowa mondo wabed gi nafu matin. Koro mago bende bet ni jok ma waketo mbele ka jotelo ma wayiero bende onego bed ni rango ni nafu mwanyalo yudo kiuchumi dhi wuok kanye. Koro mae nego waket barupe nego waor ne jok ma ntiere, obed ne MCA mari, obed MP mari, obed seneta mari, en owache ang'o mondo wabed gi upungufu matin, nikech ka ushuru ng'eny jopiny hinyore, ka ok wati gi ushuru bende maber mondo walos alworawa bende wahinyore. Koro mane mwawacho ni 2026 kwadhi wayude jotelo manyalo rango ni sama kor lwasi lokore ni jopiny ipuonjou nade mondo ubed ni unyalo ritoru. Wapenj nyithindwa mondo ka warango ka nyithindo kuna ma gidhiye gimbe gisomo nade kuonde ma gidhiye mondo giyud kaka gimbe ginyalo tiegore, to ka sama gitiegore no to ka giwuok tich bende nitie, nikech kata sani kwago kwan idhi e skul, kisedhi e skul idhi nyaka university kata TVET, kiwuok tich be nitie. Higa mabiro wane gima nyalo lokore, nyaka gigi onon gi jopiny to nyaka gi jotelo. Erokamano ahinya Easter wayudi e yo makare. Ken Babu iwacho ni gino mar higa mar 2026